Irionade jahera mar penje laktar kawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni wagombaka odiochieng' ma kawuono wapuonjore wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Yiena mondo mierwak e wendowa. Obonyisowa ni nyinge ng'a en nyakanye olony e weche mage kacho kwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni penje laktar. Erokamano nya Ruth, iluonga ni Phoebe Ongadi. Alony e weche meke puonjo oganda kata kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo wageng' tuoche kata wathiedh tuoche. Gi dho ngere iluongo ni nutritionist kata dietitian. Kamano. Wageng' tuoche kendo wathiedh tuoche ka watiyo kod chiemo. Wamul kanyo matin kapok wadonje thoro wacho makawuono. Wacho ni chiemo en madili kata nigi madili ma dendwa dwaro. To chiemo wanyalo tiyo godo mondo wageng' tuoche kata mondo wathiedh tuoche. Mokwongo chiemo sama wachamo kidienje mopogore meke chiemo gin giluongo ni nutrients. Geng'o tuoche nang'o? Wageng'o tuoche gi vitamins kaka vitamin C, vitamin A mago miyo immunity kata mana miyo chanjo e dendwa mondo kik wayud tuoche mayot. Kaso kendo mondo wathiedh tuoche bende nitiere nutrients makoro nyaka wacham. For example, ka nyathi nitiere gi kwashiorkor kata ka nitiere gi marasmus kata ka nitiere gi rickets, wanyalo tiyo gi chiemo mondo wathiedh tuo miluongo ni rickets. Kwa tego chiemo mar loso choke kata mana ka en gi anemia, wanyalo tiyo gi chiemo man gi remo mondo anemia cha othiedhre. Koro mano wacho ni watiyo gi chiemo mondo wageng' tuoche maonge kata wathiedh tuoche moko bende ma osebiro. Mulwaka wathiedh tuoche mosebiro mana matin gi chiemo mondo wadonj e chuny wacho makawuono. Nitiere tuoche moko manyalo ithiedho gi chiemo. Magi tuoche mikelo gi nutrition deficiencies. Manyiso ni gin chiemo ma ka wachamo madili matin e del to tuoche go biro. Mokwongo en tuo kaka mar anemia. Nitiere gimiluongo ni dietary anemia. Dietary anemia ni fulo ni ka wachamo chiemo matin ne remo to wanyalo yudo gimiluongo ni tuo miluongo ni anemia. Koro mondo anemia ni obed corrected nyaka wacham chiemo madhi bupo remo kata mamedo remo e del. Sama wachamo chiemo mamedo remo e del to tuo mar anemia cha idhi thiedhore kaachiel gi thieth moko bende mantiere osiptal. Tuo mar ariyo kendo mwanyalo ng'iyo en rickets. Rickets kaka ka nyathi luongo ni osteomalacia ka chogo yom tido kata moro nyathi kata mana bones kata choke dolore nikech calcium tin e del. Kendo bende nitiere tuoche moko bende mabedo maintained gi chiemo. Tuo mar sukari ka ok ong'i diet maber nyalo tiege malo kata nyalo kete piny. Tuo mar pressure, tuoche meke adundo, tuoche meke deficiencies kaka marasmus kata kwashiorkor. Ka nyathi nigi kwashiorkor manyiso ni olaki miluongo ni protein deficiency anemia, protein deficiency. Koro komed proteins maber e diet ne kata omed ni chiemo mamedo tekre kaka proteins to inyal correct ma kwashiorkor no lal. Emomiyo wacho ni watiyo gi chiemo mondo wageng' kata mondo wathiedh bende tuoche moko mosebiro. Thor wacho odiochieng' ma kawuono en chiemo mamiyo choke tegno kata chiemo matego choke. Choke gin choke mang'eny mokalo e del kendo seche ma nyathi ya piny kata seche modongo nyaka obed kod choke motegno. Seche ma ng'ama miyo nitiere gi ich nyaka ocham chiemo makare mondo mien bende choke ne obed maber. Kanyo e twakwa ma wadwa ni wakete maino. Wang'eyo ni chiemo manyalo miyo wabedo kod choke motegno. Akia ni wachak kod mine mapek, nyithindo mapod tindo koso wakete aketa jumla. To daero mondo wapoge kidienje mopogore opogore mondo miye kauteni odonjo maber ne group ma onego bed ni winjo yo maber. Erokamano Ruth, ka wuoyo kuom choke to nitiere choke mopogore e dendwa. Wacho ni sama nyathi dongo kapod otin iwacho ni ligaments go kata mana choke mariwore go gin 270 kok wan gi and above. To sama nyathi dongo kaka wan gi around about mang'eny ne 200 matin 206. Koro ang'o ma choke konyowa go e del? Gima konyo godo mokwongo en yo miyowa structure. Makaka mondi chung motegno kata mondi bed gi frame structure nyaka ibed gi skeletal kata mana chogo. Choke kama miyo bedo gi structure. Mar ariyo, choke konyo in movements. Nikech mondo iwuoth kia point A nyaka point B nyaka ibed gi choke kata kuonde moriwore mondo tiende gi move
bones mantiere femur, bones mantiere e chong, mondo I move, mondo itigi lweti, nyaka bed ni chogo mantiere wrist kata mana mantiere badi, oyot kendo tiyo maber. Mar adek bende choke konyo gi miluongo ni storage. Chogo kanyo ema nutrients bedo stored kata mana madili bedo stored. Kumikane madili. Madili mokwongo kabisa mikane chogo en calcium. 99% kata atamalo 99% mar calcium yudore e choke. To kwa wuoyo kuom choke en chogo to gi lak, bones and teeth. Mago ke component make skeletal bones ko gi teeth. 99% mar calcium ni e choke, 86% mar magnesium ni e choke. Kendo choke go ben mantiere moro ni bone marrow ma bende loso red blood cells, white blood cells, platelets. Koro mago e tije choke. Koro kwa wuoyo kuom choke gimomiyo topic ni en important. En ni sani endi oyudo ni cases make osteoporosis kata mana chogo bedo mayot manyap kata mayot medore matin to nyaka wapuonjre kwa ng'eyo ni to ere kaka choke gi bedo manyap kaka iwacho maber cha samo nyuol kata kapok onyuol nyathi nyaka ntiere gima iluongo ni preconception nutrition. Ng'ama miyo kong'e ni odwaro mako ich to nyaka ong'i nutrition ema preconception nikech chogo mang'eny losore ei miyo, mano skull development, spine gilosore ei miyo. Koro ng'ama miyo nyaka ng'e ni ochamo chiemo man gi calcium maber mondo nyathini obi onyuol gi chogo ma strong. Kendo sani bende wawacho ni kantiere family moro man gi osteoporosis kata dayo moro man nitiere gi chogo ma weak, osteoporosis ng'eyot en ni gima tin joka koro bones chogo owere, kiting'o gimoro chogo owere kata ka excess category pin to koro yudo ka koro fracture bedo mayot. Koro wacho ni jok man gi family history atamalo mar gi bedo mang'eny ni kane dayo moro ni gi osteoporosis to nyiri mantiere lineage no ng'eny gi ka gimedo ti bi ginyalo bedo gi osteoporosis. Koro mano bedo gima okwongo ma nyaka ji ng'e. Kendo onego wang'e ni to chogo ni en olosore nade kata develop nade. Kech samo nyuol nyathi nyaka around igni 16 ne nyithindo manyiri 16 to 18 to gi nyithindo machuo nyaka igni 18 nyaka 21 lengthening mar chogo cha ositiko rumo manyiso ni mondo chogo yuare nikech kaka nyathi madodongo e kaka chogo bende medore chogo che madhi mie frame ne kata dhi mie urefu ne koro manero turumo by the time nyathi igni 18 ne joma chuo igni 16 ne joma chuo manyiso ni growth spurt no koro nyaka wang'e ni to kaka nyaka onyuol nyathi nyaka chop igni 18 ere kaka nyalo konye mondo sama bones gi medore to obed medore ka gi density kata ka gi tegno ka gi pong maber mondo koro ka frame ne cha olose maber kendo nyaka wang'e ni bone development bende en gima endelea madhi at the peak ka wachopo 30 years to the most of the bone development osetimore motegore manyiso ni bagi ni prade koro ka wamedo dhi to koro development mar bone ok bi as fast as kaka no atim manyiso ni koro bang 30 years 40 years menopausal premenopausal ne joma mine sana nyoka koro wangi mando wangi ni calcium makata mana choke wa otegore maber ne joma chuo bende nyaka wangi ni choke gi otegore maber koro ma muhimu ndang'e ni development mar chogo mar dhano chakore ka nyathi nie ich momi wacho ni gimoro ni preconception nutrition the first 1000 days en ma muhimu kabisa mondo ng'ama miyo ni nyathini oyud bones ma strong nikech ka dendwa oko yudo calcium moromo paro ni wacho ni calcium okanei chogo gi lak 99%. Koro ka del okwachamo chiemo man gi calcium moromo to bro dhi mondo kaw ka bones. Koro samo kaw ka bones to chogo bedo mayot kendo bedo mayom. Koro mi yudo ni koro bang'e ng'ato bedo ni gulongo ni osteoporosis chogo ma turore mayot kata osteomalacia mano chogo ma bedo mayom kata osteopenia mano manyiso ni osteopenia no en a stage to osteoporosis manyiso ni en kaka chakore mos mondo osteoporosis otimre. Koro chogo en a developmental program. Kong'yo kar choke ka abende wayudo ni ka ema yudo ndhudho e chogo ema tere kod ndhudho bone marrow gik mang'eny timore bone marrow ma choke gi nyaka rit yo makare chiemo makonyo e tego choke gin mage calcium mano en achiel kuom calcium ni wayudo e chiemo mage daktari. Erokamano calcium ni chiemo matego choke gin kidienje ariyo gin tire minerals and vitamins. Minerals giyudore gimiluongo ni calcium. Koro calcium wacho ni en a component maduong' kabisa ma nitire i choke. Over 99% mar calcium ikano i choke.
Koro ji mang'eny paro ni chak kende ema kelo calcium. To gimokwongo makelo calcium iluongo ni milk and milk products. Mano dairy milk and milk products nigi calcium. Gimachielo kendo man gi calcium en kidienje mak rech. Rech te. Obed fatty fish, obed freshwater fish. Fatty fish gikmoko ka salmon, shellfish, mago. Omena, obambla, ngege, mago gik mantiere gi calcium. Kendo bende tong, sana tong nyayiecha. Tong ose ni chiemo maber kabisa bende makelo nyayo maratong cha kelo calcium. To bende chiemo machielo kendo makelo calcium ma ok wawuega ahinya en alode. Kwa wacho ni alode ji mang'eny paroga ni vitamin A, vitamin C. To alode en a very strong alternative mar calcium. To oken skuma kende, pinje maoko bedo mayot mondo yud broccoli, very rich, nutritious e calcium. Maji winjo manyalo do broccoli dichiel ka dichiel nyalo chamo. To ka broccoli onge, spinach, terere, skuma, dek, kunde, mago koni alternatives meke calcium. Kendo bende calcium wacho ni yudore e alode gi chak alternatives. Chiemo mar ariyo kendo wacho ni minerals mantiere gi calcium luongo ni magnesium. Magnesium bende konyo mondo ok ni man gi calcium ma bende important e bone. Magnesium eno konyo mondo vitamin obed absorb maber, vitamin D obed absorb maber e calcium. Magnesium ni eni yude kothe to gi njuke. Njoke gi kothe to gi fruits bende yude avocado, olembe yude kanyo manero magnesium. Kendo phosphorus bende, potassium bende dhi kanyakla gi calcium. Mago ko chiemo matego choke. Kwa dhie vitamins matego choke, vitamin moro maka kar vitamins kanyo, kar vitamins matego choke. Winyo ni alode kiki manyi ni manyo chiemo kiamo akune. Mo chal nade ni ema ang'no mi choke tegno. Alode ka teko ni kachak ka nitiere ka kidienje mopogore mag recha. Olembe mamoko kaka avocado bende Dr. Phoebe omulonwa. Wabodhi nyime kod kidienje mag chiemo go kwase ka oyweyo. Seche moko oyweyo ni tinyalo runwa ote machuoke namba mar SMS ma en 3-6-000 kikidhi mabor kikisud kata matin. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Let's plan your story. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. So I feel very good working here because I trust this because I have enough skills for working. At the same time, this job has really helped me a lot because what I get from here, I pay my own rent. Yes. My aim is just for the deaf group, I want them to access opportunities. Because very many people believe that if you are deaf, you are not able to do other things. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Kotenore kod nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mose kedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende. Wanyalo luongo ni emotional kata psychological support. Kaka anyuola, kaka family, kaka jogo mose bedo kod jogo mantiere kod tuoni. Temuru matek mondo migi chir, kik ketgi kod akweda, mondo migi yud hera kachiel kod sir magidwaro. Oteni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Machiegni kendo penj laktar kokalera mogi TV ngima en mwandu. Kawuono waketo maino chiemo mamiyo choke bedo motegno. Ka choke ni ok otegno tur nyalo bedo mayot. Seche ma isetur ibo yudo ka ngima ni ok nyal dhi nyime kaka onego beno dhi nyime. To wacho ga chendo ni ngima en mwandu. Daktari pimonwa kacha ni ka ngama miyo poko mako ich onego beno ng'iyo to chamo chiemo machal nade mondo mi eno wuona kachiel kod nyathi modwa tingo cha obedo kod madini moromo mondo mi choke gi obed e yo makare. Seche ma nyathi dongo, seche ma ngama miyo medo dongo mochopo kama wuok eria choke ne chal nade nyaka wabed kod chiemo makare marito choke. Dr. Phoebe kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha kidienje mag chiemo mag vitamins mabende nyalo konyo e weche mag tego choke. Kanya madwani mondo mi wadonje. Erokamano ne waseng'eyo minerals. Koro vitamin mokwongo en vitamin D. Koro vitamin D ni iyude kidienje ariyo. Vitamin D konyowa nikech okonyo mondo calcium obed absorbed. Nikech calcium chema di tego choke kendo okonyo mondo magnesium bed absorbed. Koro vitamin D iyude kidienje ariyo. Iyude chieng, sunshine, kendo iyude chiemo. To iyude chieng nang'o? Gimiluongo ni UVB rays kata mana ka chieng ogoyo dendwa, ka chieng ogoyo ring dendwa, to ntiere gima chieng iluongo ni UVB rays di react godo e skin. Skin kan iluongo di hydrocholesterol 7 kata mana cholesterol mantiere e pien del. Koro sama chieng ogeyo cholesterol, to cholesterol chako process mar loso vitamin D. Oae pre vitamin D3, kuone modhi e liver, modhi e kidney, ma finally obedo vitamin D. Koro chieng en gimokwongo manyaka wawuoye nikech Africa wan lucky nikech wayudo chieng maber. To gik mageng'o mondo kik wayud chieng malong'o gin gik moko adek. Mokwongo nikech ngozi ka the darker the skin, the lower the chances mar yudo chieng mayot. Koro manyiso ni ka en chieng maber kabisa en between saa 4 nyaka saa 8 onyango saa 4 okinyi nyaka saa 8 mani chieng maber. To chieng ma perfect en ma midday nikech manyiso ni sama rays donjo maber. Kendo sama wuoyo kuom oyo chieng ke chieng en a very easy source of vitamin D. Wawacho ni mondo ber ka sama ng'ato ochieng to bade oyudi chieng to gitinde ne manyiso ni mondo chieng obed direct kik orwak lewni mang'eny sama odhie oyo chieng. Wacho ni kendo bende chieng ahinya ok ber nikech samoro nyalo keto tuoche moko kaka skin cancer. Koro ka en 15 minutes 30 minutes luore gi kala mar del wanyalo bedo kamano mondo wayud chieng. Koro mokwongo natural vitamin D3 wayudo kuom process mar ai chieng ka donje dendwa. Vitamin D kendo mayot wanyalo yudo kuom milk and milk products mana kaka wakete picha wanoero. Milk and milk products ofulo ni obed cheese, obed yogurt, obed mala, obed chak ma fresh, obed gige chak kata cream gi mago te nigi vitamin D. Gin vitamin D3 madel dwaro. Kendo bende group mar rech te obed salmon, obed omena, obed ngege, obed tong, obed mbuta, bende obed tong, obed green leafy vegetables. Mago e chiemo mamiyo vitamin D. Kendo bende lentils to gi white beans mago bende miyo vitamin D. Koro vitamin D gi calcium gin gi dhi kanyakla nikech moro affect moro. Ka calcium ka vitamin D onge to the bones ok nyal absorb calcium maber. Koro the bones dwaro vitamin D mondo gi absorb calcium. Kendo bende magnesium bende vitamin D konyo mondo obed absorbed. Koro vitamin no en muhimu kabisa. En vitamin miluongo ni fat soluble manyiso ni kata kwa chame to odhi bede dendwa aming'a. To bende en vitamin ma owa discourage mondo kik ji ring kao multivitamins salt supplements mare kao kopimi. Kech rigo kauni vitamin D kata nango to samoro vitamin D minyalo ng'iewe counter opogore gi vitamin D ma dendi dwaro. Samoro dendi dwaro vitamin D3 tidhi ng'iewo D2. Koro ber ka opim maber mondo ng'eni to ere vitamin D levels mage midwaro mondo oyudi. Koro gima hinyo wa inya samoro en ka kuonde mwadake
ka wadak kama chieng' ok donje maber to kendo wabede ot mang'eny kata ka nyathi madongo wayudo gino ahinya kuonde ma overpopulated kaka kuonde ma udi ng'eny ji ng'eny kendo bende udi ng'eny kendo bende ber ka joma gedo bende factor in mind mondo drisa moro bed ka yawre mondo chieng' odonj direct chieng' madonje yot ok onego kal through the glass window kech ka kalo through the glass window to UVB rays ultraviolet B rays mano wacho ka ok chop maber e yot koro ber ka yaw drisa moro dino ne gi oko koro ko yaw mondo odonje rays odonjo maber wan kata mana gi programs moko ma kuonde ma ji odake mang'eny nitiere kata kuonde ma olosnegi ma gidhi mana oyo chieng' sunroom mondo gidhi gi ochieng' mano ero vitamin D bende wanyaka wawuoye another one bende ma vitamin maber kabisa ne choke en vitamin K ji mang'eny ong'eyo ni vitamin K konyo coagulation lakini vitamin K ni ene mokonyo mondo o divert calcium owuok e bloodstream odonje bones manyiso ni okonyo mondo calcium cha odhi omakre gi bones sama calcium omakore gi bones to miyo bones the structure to miyo bone density maendi wuok kuom alode vitamin K yudo kuom alode yudo kuom njuke yudo kuom njuke to gi kothe mano vitamin K iyude kuom avocado mano bende nitiere gi vitamin K koro mano vitamin machielo kendo ma very important en vitamin C nikech wawacho ni ei bones kaka ne wachako ne wacho ni tije bones en kendo manufacturing kaka ne wacho ni ondhudho kata ondhudho cha no manufacture the fatty tissues make del to bone marrow bende manufacture red blood cells white blood cells platelets koro mondo mago otimre mondo collagen kata mana protein mantiere e bones obed maber dwaro vitamin C mondo kony loso vitamin C wuok kuom olembe wuok kuom nyanya wuok kuom bell pepper to gi alode koro mage vitamins ma konyo mondo choke medel otegre moko bende kaka vitamin B12 bende oseyud ni konyo mondo los structure mar choke koro gik ma konyo bones en either minerals mawacho ka wakwano calcium wakwano phosphorus wakwano bende magnesium to vitamins wakwano vitamin K wakwano vitamin D wakwano vitamin C kendo wakwano vitamin B12 king'iyo ka korka vitamins mostly gin fat soluble vitamin D fat soluble vitamin K fat soluble manyiso ni fat soluble kichamo gi to del wanyalo kano gi for some time emomiyo wacho ni gimoro kaka rech wanyalo chamo diriyo e juma nikech ka ng'ichamo kawuono to fatty acids kapod del nyalo kano ndalo moko adek koro ka ichamo omena Monday nyalo rito kendo Friday nyalo yudo bambo kati yudo ngege mano bodo ni fat soluble vitamin mane nitiere e chiemo cha pod ni e del to gima nyaka wang'e kikwawe to ni green leafy vegetables gin gi vitamins kata mana alode maralum gin gi vitamins mwakwano gote yena mondo mi aduoki kora alode kocha ni pimo no kata nitiere alode ma nitiere kod madini gi madwarore e dendo yo makare mak mana nitiere kaka bende kotedgi to madini gi ok dhi wuok e alot kata idhi kagima idhi dine gi alot wang'e yore mwanyalo dino godo madini e yore mag tedo kamano kwang'iyo alode to wang'iyo vitamins ariyo nitiere ginogo ni fat soluble vitamins and water soluble vitamins water soluble vitamins mantiere e alot sana en vitamin C vitamin C oluoro pi mang'eny manyiso ni ka ging'ado gimoro kaka skuma ing'ade matindo to obede yamo for some time kata obede kibanda kanyo vitamin C cha osechaka mana chako evaporate ka ngichaki kawe kendi dhi kode ot iluoke pi mang'eny pi midhi wito cha oting'o vitamin C manyiso ni en water soluble olungore mayot e pi mano gimokuongo maka wang'ado skuma kendo kong'ad matindo kabisa bende ok ber nikech ng'enyne lalo vitamin C koro mano gimokuongo sama wang'ado alot toko ka waluoko kata ka wang'iewo alot mobede kibanda kata kwa wang'ado kata mana machungwa king'ado to iweyo open gokinyi kichamo to yudo ka vitamin C moko evaporate koro mano mokuongo mar ariyo alode nitiere gimlongo ni fat soluble vitamins mawacho cha en gi vitamin D en gi vitamin K koro vitamin D gi vitamin K gito gi survive kata koluok alot kata ka ong'ade matindo gi survive emomiyo jok moko ma tedo dek to kuogo gi ole chak some days o gibido vitamin C ne oselal nikech ose evaporate from overcooking gimachielo malalo vitamin C bende en tedo alot kwa muda mang'eny kabeto alot onego bedo mana blanched manyiso ni
ikale akala mana matin to ichame to ka overcook to mano wagonyo riti vitamin C ma en water soluble to pod wadongi vitamin K mantiere tendons pod wadongi vitamin D bende koro mane pogruok mar meke alode koro berka wang'eyo kaka ichamo alot koro bende samoro ka sana ne jok ma ok gin allergic to chak manyiso ni dendgi ok okwero chak pod ginyalo benefit e alot mimuro sate imuro gi chak matin ikete cream matin samo kete cream no omed nutrients kata madili omed vitamin D omed calcium omed magnesium matin ma bende dhi konyo mondo tipod okonye mondo oteg choke koro mago e kidienje moko manyalo tiyo godo gi alot to alot ber ka wang'eyo ni en alot ma variety kik oken skuma kende pile onyalo bedo skuma iketo cabbage iketo carrot bell pepper imede ye kanyo susa meat ga pot kanyo ro nyaka dek gi kunde spinach terere jomoko bende itoganda bende very nutritious koro mago kidienje meke alode alot nyaka wakawa serious nikech osebed kwa yude sate ni en gi madili mang'eny kendo en gi madili bende ma konyo seche duto iwacho ne alot nyaka wakaw ma serious wawe milorega alot antiere kod penjo moro ka daktari owacho kata ni chak ma opoto kata chak mokete ndima ne iwacho kata chiemo mokuogi kata mobedo fermented owacho kata ni chak ma opoti kod ndim ma bende en chak maber kaka chak mo opota kaka mala yogurt kod weche makamago erokamano kuom penjo no gima ndim dhi timo en mana ni odhi shorten the process mar fermentation fermentation en process ma lactose kata mana protein mantiere chakcha dhi bedo broken down from lactose to lactic acid banyiso ni sama owe mondo pot kende to lactose cha dhi kaw natural process mondo break down to lactic acid to kokete ndim to dhi fasten the process mar poto koro gite gi poto e mana ni mopoto kende to dwa ber moloyo mopot a yang to pod en fermented gimomiyo chiemo ma fermented beyo en ni mokwongo ogero microbiota en chiemo mar prebiotics manyiso ni elokro wantiere carbohydrates moko madonge ma konyowa mondo obed healthy gut konyowa mondo absorb nutrients to mago eko fermented foods konyo mondo gidong maber kendo fermented foods en omedore gi nutrients nikech sama ni break down lactose to lactic acid cha imedo nutrients moko mang'eny bende e del nutrients moko mamoko bende mane onge e del koro kawa madho fermented milk bende konyo with intolerance manyiso ni nitiere jomoko mako chamo omadho chak ma fresh tudo ka chak ma fresh no chando gi nikech intolerance kagi obedo broken down kaka process mar fermentation tudo ka samoro dendgi kawe mayot koro mane momiyo fermentation important e nutrition en penj laktar ko kalera mugi TV kawacho ni ngima en mwandu ka nitiere kod penjo orunwa penjo e yor SMS namba mar SMS en 236 no wang'eyo kaka wanyalo tego choke kokalo kata kitiyo kod chiemo alode olembe chak kaachiel kod rech mago gin chiemo mantiere kod madini mamiyo choke bedo motegno diriyo e juma kaber mano rech kik icham pile iwinjo gima daktari olero kik idhi mabor kik isudi ka waduogo waya online mondo mi penjo duto te mantiere godo igo simu mondo mi ipenja laktar. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number.
Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, murume hufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. All the invigilators, center managers, everybody has been mobilized to ensure that we administer exams properly. Serikalo yango medo jiwo rita ne penj ma KIPSEA kod KEJSEA ma ochakore ayanga kawuono. Sasa ndio kuamkia akanipigia simu akaniambia ameenda kutafuta watoto kwenye baba yake alikuwa anaishi. Akapata watoto wake washapikiwa uji na wakaekewa dawa ya panya, watoto wakakufa. Na huyo mzee akajihang. En lit anyuola moro maimahiu bang' dichuo nego nyithinde ariyo kaeto dere nikech gwandruok mag udi. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027, a relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country. Kuku mar tend ODM obagoromo kendo winjore mar medo siro sirikal mar William Ruto nyaka chop yiero 2027. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo chiemo ma wanyalo tiyo godo e tego chokewa. Dr. Phoebe oleronwa kacha kaka joma mine onego bed ni ritore kapok gimako ich, diere mag pek, seche ma osekonyore, seche ma nyathi tin, ere kaka wanyalo tego choke nyathini, seche ma higni medo sudo kata ndalo medo sudo kaka joma mine, kapok ichopo e weche mag menopause, osteoporosis kod gik makamago mamiyo choke bedo mayomyom. En ang'o gini monego bed ni timo? Awinjo kilero maber mokalo weche mag supplements. Kik ng'ato chama supplements ni kore chamo nyaki wuoth machiegni kod laktar mondo mi kiyud kaka ikonyori. Kik wiwili bende waya online ka nitiere kod penjo go simu mondo mi ipenja laktar. Wathoroga bedo kod chandruoge mang'eny mokalo daktari. Mayudo kacha ni samoro ng'ato dwani mondo mi omadh gik moko kata nitiere gik modwani mondo mi otigo. To samoro nitiere gik moko ma ji thoro tiyo godo mamiyo choke bedo mayomyom. Kaka nitiere mamiyo choke bedo motegno, moko nyalo bedo choke yomyom. Kaka mage manyalo miyo choke bedo mayomyom. Mokwongo manyalo miyo choke bedo mayomyom en gimiluongo ni soft drinks mang'eny. Nitiere jok moko ma addicted to soda, miyudo ka omadho soda kata mana kochiemo to madho soda liters 2 per day. Koro gima timo gi soda no ng'eny gi phosphorus. Phosphorus duoko teko mar calcium piny. Koro yudo ka ng'enyne jok ma addicted to soda, manyiso ni addicted ofulo ni ok onyal tieko ndalo achiel kapok omadho soda. Ng'eny gi bedo gi calcium matin. Mar ariyo bende jok ma chamo chumbi mang'eny, ke chumbi mang'eny chamo chumbi through chiemo momedi kata mana preserved foods kaka crepes, chiemo mantiere sausages, gik mag preserved gi chumbi mang'eny ko chamo mang'eny. Maka kar chiemo ma obedo mikano kod chumbi kaka sausages. Hello penja laktar. Hello. Ukawinje duol kata matin kata kamano wang'e ni chiemo mang'eny gi chumbi mabende koro kelo gimilongo ni urine calcium loss e kuom urine. Hello penj laktar. Wacho ni ya. Ase jako bet kunya kane ochaki to wayo tedo gi kitungu nyanya moro iko. Mago to bet nadi ber ko rach. Ero kama na enya. Hapa ni omulo kar spices. Omulo kar spices. Emo wacho no wacho maber ero kama na enya. Spices go timo gimilongo ni salt preservatives mang'eny. To ko cham spices man gi chumbi mang'eny ema koro kelo mulongo ni calcium loss e yo mar urine. To wasebedo kwa puonjore penj laktar kaendi ni wanyalo medo ni chiemo ndhadho ka watiyo gi natural spices. Manyiso ni
chiemo ma natural kaka gikmoko kaka ginger omit kabisa kolose chiemo garlic ber kolose chiemo bell pepper kata mana pilu ni bende tire turmeric dania mago eko ndhadhu manyalo mayot moloso maber nikech samoro nyalo bedo ni kocham gi mang'eny ema kelo gimlongo ni demineralization kata lal calcium koro gimachielo kendo maketo chogo bedo mayom en caffeine mang'eny caffeine mang'eny ofulo ni chai mang'eny kata mana coffee mang'eny kocham mang'eny giketo gimlongo ni gengo mondo calcium kik bed absorb maber kendo mondo bones obed mayot caffeine kanyo akaw simu. Hello penja laktar. Hello imorere. Imorere nya machiegni. Iwuoyo gi Molen Kawangware. Machiegni. Na penjo ni an gi mar 4 months. To asebedo ka bleed chakre na make. Koro oseketa bed rest. To poka chako dhi clinic. Koro nitiere foods moko kamare chamo. Koro foods ki ema penjo ni be nyalo kelo na shida. Kaka mage? Ahero chamo rabolo mochiek mang'eny. To gi madho chak mar fresha. Koro ema napenjo ka be nyalo kelo na shida. Mano penjo mokwongo. Kasto penjo mar ariyo kaka ne achako bleed kana mako ijni. Ere chiemo monego acham maber mondo konya kapok anyuol. Sani wacho ni dweche adi? 4 months. Okay. Erokamano ahinya kuom penjo no ero. Sama miyo pek giluonga gik moko miwacho ni danger signs. Ka nitiere any form of bleeding to onego bed ni miyo no bedo under doctor's watch kaka wacho maber osekete bed rest. Ka injo ko wacho ni pok ochako clinic. Koro ber ka wachako clinic within the first 12 weeks. Manyiso ni kapok dweche adek mokwongo. Koro dajiwe ni kata ka bang bed rest no ber ka odhi e clinic nikech bleeding no konego bedi ka wantiere gi yach. To nyalo bedo manage mokwongo kaka wacho ni bed rest. Mar ariyo gima wacho ni rabolo mochiek kata mana fresha ok related to bleeding. Gintiere deformat gik mang'eny manyalo bedo ni kelo bleeding manyalo bedo advice gi daktari. Koro gima wa nutrition wanyalo mana bedo careful e bleeding no en lalo mar remo manyalo kelo anemia. Koro wanyalo handle e kidienje abich. Mokwongo wanyalo wacho ni kiko cham gimluongo ni pika. Ji mang'eny mantiere gi ich bedo gi siso mar chamo gik moko mok chiemo kaka jomoko chamo lo sana moko bende talata sabun koro mane reko cham chamo mano podo dhi bind iron. Mar ariyo koro nyako cham chiemo mantiere gi iron. Chiemo mantiere gi iron en chiemo moa e puothe manero oganda, dengu, olayo, kata chiemo moa kuom le, obed ringo, liver, gweno, matumbo, mago ekoni kata mana rech, omena, mago gin chiemo mamedo remo e del. Ket samang remo dhi mang'eny, to kata ka iwe nyathi, en owuon onyalo yudo gimilongo ni anemia. Wamake amaka kanyo kar anemia kanyo, ang' naduogi ire, nikech nowacho bende chiemo gi nyalo miye chandruok kapok okonyore, kata kamano wabuduoge bang'e matin. Hello, penj laktar? Hello. Machiegni penj laktar. Ruta penjo ni. Dhi nyime? Minoda komati to ka gik bige moka ng'wen wuok kaesto kata ma opek iwacho ni oonge gi remo. Ok ang'e ni ma to chandruok mane makelo. Ka ok opek to bera kendo ngima. Sama opek to ool kabisa kendo oonge gi remo kata kodhi osiptal. Dipo ni nitiere kit chiemo moro mokoso koso. Be mane wawuoye keta kae kato bende chendo mar penj laktar e jumani wadhi bedo kod laktar ma wuoyo e wach mar wito ich kata ich masikuok kata weche makamago omiyo chendo ni kik bai. Wadhi nyime Dr. Phoebe. Erokamano ahinya chenro kik bai kaka Rutho wacho no. Koro nwuoyo kuom chiemo matego remo. Wacho mokwongo ni gik ma ok chiemo kik gibed machiegni. Kaso mar ariyo wacho ni kidienje meke chiemo ma e puothe kata ma e le. Kaso mar adek ma muhimu bende olembe. Olembe ni gimluongo ni vitamin C. Vitamin C konyo mondo iron mantiere chiemo cha obed absorbed mayot. Manyiso ni ka itedo nyoyo
kata iriwe gi kabich moro matin kata avocado, ber king'ado machungwa moro kata nus ichamo bang' nyoyoni, nikech sama ng'itimo mano vitamin C mantiere kuom machungwa dhi konyi mondo yud iron mantiere e oganda manie nyoyo. Koro chiemo ma miyo malalo remo mang'eny nyaka ong'e ni obed gi machungwa kata mana olemo. To wajawacho ni ka en olemo to yot mondo yud olemo manie season, nikech sama en e season ong'eny kendo beche ni piny. Aparo ni sani machungwa bet ka ng'eny, maembe chiegni biro, pineapple tiere, maembe chiegni biro, rabolo to nitiere throughout. Mapera bende very nutritious e vitamin C, embe ochako biro mayot, embe ndio ber. Wamake kanyaka wie simu. Hello, penje laktar. Hello. Machiegni? Ma Pamela Tieno. Machiegni Pamela? An gi nyathi ma jahiga achiel gi dweche 9. To nyathini Januari notuoga, nong'okga mang'eny, to ka natere osiptal nopime to noyud noonge gi remo. And then last week be notuo manoconvulse, then ka natere osiptal noyud ni rembe ni piny sana. To en nyathi machiemo, ochamo chiemo makare, fruits ochamo, gimoro amora ochamo, to rembe pok nomedore ga, osiko ga mana e ich. Kora akia ni shida ni kanye. Pero kamano nyathi madwaro specialist follow up, nikech ka wacho nosiko wito remo, nitiere anemias kidienje mang'eny, koro ber ka specialist o follow up maber mondo ng'e ni to anemia ni ong'i the red blood cells ni gin e shape mane, gichal nade mondo omiye chiemo maber. Koro nwawuoyo kuom chiemo matego remo. Koro ber ka jawinjowa odhi e specialist. Specialist kwa wacho ni specialist onyalo chalo wach maduong', to tinde osiptende mang'eny e counties wa nitiere gi specialist. Luore kama nitiere Kisumu, gintiere Siaya, Migori, Homa Bay, nitiere gi those specialists. Manyiso ni kuno nitiere gi dakteche ma kidienje gini malo ma remo ne magisomo, magianda gielewa maber maginyalo konyo nyathi. Mara ng'wen mano wacho ni jatuo malalo remo mang'eny ber ka keto chai mabor matin, chai mang'eny. Koro nyoyo mani wawacho cha ka isechamo nyoyo no michamo machungwa, kichaki medo chai sano to caffeine cha dhi bind iron ok idhi yude mayot, bende nyalo affect. Kaso bende kapok miyo mako ich, ber kotimo gimilongo ni deworming, nikech deworming be samoro ketho konyo mondo timo mondo remo worms kanyalo ywayo remo gi e ich. Kaso bende chamo madho chak mang'eny ahinya bende samoro kelo anemia, nikech calcium me chak bind to iron. Ema wacho ni kotedne nyathi nyuka to kik wachwak nyuka gi chak kaachiel, omadha nyuka nero maber, kasto bang'e seche half an hour 1 hour to pod onyalo dok ma omadh chak. To nwawuoyo kuom bende gik ma miyo choke bedo mayom. Koro mogik en ndawa kod kong'o mang'eny. Ndawa kod kong'o mang'eny en koro slow down development mar chogo. Ko slow down development mar chogo to koro bro affect. Nikech wacho ni bende nyaka wang'e kidienje kaka wadongo. Jogo mosechopo higa 30 kadhi mbele nyaka ng'e gik moko adek. Mokwongo ginyalo usimu. Hello, penje laktar. Hello, napenjo niya. An gi nyathi ma jaigo 9, to ne ka watere e suptal to ne wapime moyud ni en gi tuo kidney. Koro osebedo ka ochanda, to awinjo ka daktari wacho ni ng'ato onego bed ni chamo fruits mang'eny, to fruits go nochungwa no ok onego bed nochamo. Koro napenjo ni onego bed nochamo fruit mane, nikech nowachno nochamo apple kende gi mananas gi watermelon, alafu rembe duogo bedo piny samatin be morumo kuonde. Kamano wacho maber, sama wachiwo nutrition advice wachiwe mar oganda blanketly, to ng'ato ka ng'ato niga gi specific needs, gi condition ma en godo. Koro kaka mar kidney noero nyaki assess. Kata mana fruits be mwawuoyo, ng'ama nigi tuo sukari ok nyal chamo olembe mang'eny dichiel, bro affect blood levels. Koro kaka wacho maber ni ene instructions mag daktari ber, nikech daktari no temo control potassium, nikech kidney osebedo manyap to koro mondo digest potassium mang'eny bedo matek. Koro mana kaka daktari opimo noero ema mondo stick to. Koro wacho ni chamo lembe, chama alode en blanket advice, to ng'ato ka ng'ato nitiere gi specific advice monego bedni ichiwo ne kaluwore gi physiology kata mana condition mare. Wadhi nyime kama ne wantiere ndawa kachiel koda ka kong'o. Kong'o koro mano slow down bone production.
Koro gik moko mago gik monego avoid ka ng'ato osechopo higa 30 onego bed wang'eyo ni koro bone development osechopo at its peak manyiso ni koro ok bi develop as quickly. Koro gik maka joma mine koda joma wuone 30 years and above nyaka ng'i gik moko adek. Mokwongo exercise nyaka ber ka bede. Exercise konyo nade gimiluongo ni weight exercise. Weight exercise ofulo ni ringo, tugo, tingo, lifting, jogging, running, kata mana dhi gym. Gin gidhi konyo tego chogo. Nikech koro after 40 years, 50 years, chogo ok tegre kende. To kitimo mazoezi gweko to koro dhi beto pressure I chogo, to keto pressure I chogo, to bedo motegno. Koro mar ariyo nyaka ging'i ni luongo ni chamora mora magi chiemo to ging'i ni be apidho chogo. Koro ka otoko chiemo moto be apidho chogo, chiemo machamoni. Kacha malot ong'e na dhi pidho chogo nikech ayudo vitamin K, ayudo vitamin D. Koro mago gima nyaka wang'i. To kendo joma mine ema sana osteoporosis kata mana tool mar chogo ema affect gi nikech sama menopause kata mana premenopause loss bedo gimoro ni estrogen dok piny. Koro sama estrogen dok piny no nyalo kelo yom to nitiere koro calcium rich foods nyaka waketi ka en ng'ama miyo man dala manyiedho chak to ineno ni madho glass achiel pile mane yudo calcium to ka ok en chak to in gi alode, in gi rech, in gi omena, intiere gi kothe sa ng'o inyalo kata kidhi kamoro chanyo inyalo chelo njugu matini tingo inyalo kelo koth budho. Koro nyaka ing'e ni samora mora michiemo sana kisekalo higa 40 kidhi higa 50 to be ipidho choke. Wach madae iher mondo mimi oganda wa mawigi ok onego wil godo kotende kod weche mag rito choke mondo obed motegno enang'o? Any shida mabiro kuom choke okonyisre mayot. To kendo choke chako losore kuom nyathi kapok onyuole. Koro ng'ama miyo nyaka ng'i diet mantiere gi calcium kapok omako ich sama en gi ich kata kosenyuol nyathi. Koro kendo mogik wawacho ni samora mora michiemo to parane nani to bende ipidho chogo. Ero kama nanya Dr. Phoebe pono ni ng'ato dwa tudore kodi kata dwa ni mondo mi wadhi nyime kod twagni inyalo yudi kanye? Wantiere Doctors Plaza 5th floor Upper Hill. Ero kama na enya nyakwara muge jwangi winjo gima daktari owacho ni ka ochopo higni moko to sasa michiemo par to bende ipidho chokeni kosi chiema mondo miyieng nyaka ipidh chokeni bende. Dr. Phoebe ero kamano mathoth ne jogo mochung' ne taya ler kachiel kod aduola ero kamano makende ne jogo mochung' ne picha ero kamano mathoth mokalo ne director na Lindsay ero kamano mathoth kachiel kod producer na Perpetua Okoth Nyameja ero kamano ne India hera mar cheno ni bende ipidho chokeni. Ilongani Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti uru masane. Thank you.